Kini machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto owacho ni obiro keto okenge makare mag neno ni jolupo ma Migingo timo tijgi e yor kwe kaka owinjore kendo maonge jal moro amora mabuogo ngimagi. Ruto noloso e gwenge ma Muhuru kama nobage chenro mopogore opogore mag nyasi mag piny Luo e okang' mar 5. Osingo mar neno ni apeini mag gwengego ahinya to mawuok Masara kochomo Muhuru oger makare chakre dwe mar 1 higa manyien mar kelo yot e chenro mag wuoth gohala. Gigo mamoko ma Ruto singo mar konyo e chwalo dongruok ma Muhuru oting'o chwalo teko stima, gedo mar chiro kaachiel kod paya. Hii Migingo ni sehemu ya Kenya na tumekubaliana ya kwamba hiyo Migingo kwa sababu ni sehemu ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za demokrasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawaangaishwi na askari wa nchi zingine. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna amani, tuweze kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Nimekubaliana na huyu Opiyo Wandayi, si yeye ndio waziri wa mambo ya stima? Nimemwambia kwa ile 1.9 bilion ambayo tuliweka pesa ya kuunganisha stima Migori, aongeze milioni 450 ndio tuwe na shilingi bilioni 2.4 ya kutengeneza stima ya watu wa hapa Migori. Mimi nimemwambia huyu Opiyo Wandayi, na sio tafadhali, mimi ndio mwenye amri. Nimemwambia hiyo kazi afanye, ama namna gani bwana? Si ndio? Si mimi ndio mdosi? Sasa nimemwambia hiyo kazi aharakishe mara moja.